Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasachwa erokamano okinyi masani motimo mondo wachak warad kodi e Lolwe TV ka. Iluonga Reverend Taibu Ouko. Nyasaye gi ng'wono otimo mondo abed tung' ne in miwinja gokinyi. Awuod Nyakach kamoro ni Kandaria, owara ero Yesu, ajaneno Yesu waro ng'ato chango to pong' gi teko mar Roho Maler. Okinyi ni Yesu okela mondo walalre kodi kuom weche mag Muma. O adwa ni mondo walalre kodi manok ahinya kapok iwuok mondo idhi kama samoro idwa dhiye gokinyino. Kawe thuolo manok mondo wawuo kodi kuom wach Nyasaye. A, som koda kitabu mar Zaburi, som koda kitabu mar Zaburi 59, abiro somo matindo tindo 14 gi 15. Zaburi 59 matindo tindo 14 kod 15. Mumb Nyasaye wacho niya, Wasika duogo godhiambo kendo gilworore e dala ka gigweyo ka guogi. Giwuotho e dala koni gi koni ka gidwaro chiemo kendo ging'ur ka ok giyudo ging'ur ka ok giyudo moromogi. O walam Nyasaye. Wuoro maler, wagoni ni erokamano, wapuoyi wawali, wamiyo nyingi duong' jateko. Okinyini isewalo Nyasaye mondo wawinj kuomi wach manade miseketo e chunya mondo wapor gogandani mobedo piny gokinyi. Yud duong' miromogo, simba kayuda. Erokamano Rabi, we malaika magi ogo kambi e tok wachni. Alamo kayie ni Nyasaye isetimo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O mana kaka awacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko. Nyasaye otimo mondo warad kodi okinyi masani. O ujumbe ma Ruoth miya mondo awuoye iluongo ni joma joduogo. Gima jaduogo. Gima jaduogo. Mano e thoro mar wach madwa ni walalre kodi manok e dakika ni. O Daudi ndiko wach moro matin ahinya e muma masomo mar Zaburi 59 14 15 ni wasika duogo godhiambo kendo gilworore e dala ka gigweyo ka guogi. O sama Daudi wuoyo kuom jasigu maduogo godhiambo to gilworore e dala ka gigweyo ka guogi. O ji mang'eny ok ong'eyo gimomiyo samoro inyalo yudo ka ng'ato kata dala moro osedhi mabor mogalo noseyombo gweng'. To bang' higni moko apar tiyudo ka dalano oyudo muscle pull ogo ni omak kanyo ka miere mane piny mane samoro Ogalo oseyombo mabor ochako kale. Wan gi ji ma samoro chunye galo ni nosedhi kendo kata kong'iyo mbesene to oneno ka gap duong' oseyombogi kabisa. Wan gi mon okinyi sama wuoyeni ma chunygi paro samoro giseyombo mon wetene kaluwore gi mwandu ma giseyudo kata kit kaka gidak nyalo gowo pach ng'ato o obindi ma ng'ato ne ni en oseyombo. Paulo wacho wach moro manok ahinya ni ok dawach ni asejuke, taringo matek kawo gima ni nyima, wiya wil gi wach man chien. Nikech gimomiyo Kristo Yesu nomaka. Ji mang'eny osewe ringo nikech gineno ni giseyombo ng'wech. Daudi ka ndiko to wacho ni wasika duogo godhiambo ka gilworore e dala to gigweyo ka guogi. Koro okinyi wan gi jaduogo, jaduogo manyalo duogo ka nigi mirima, ogweyo ka guok, omanyo jal madomaki. Omiyo okinyi kawuoyo kama, wan gi ji ma ng'ato nyalo time neno. Adier, kama antie ni ok ne antie. Jal ma jaduoge marach. E piny Israel onene ka oganda Israel oa e piny Misri. Ka gin gi mor mang'eny, osegolgi e jela gi twech ma gigalo ni giseyombo. Sama ne gin e kind thim, e kind Migdol gi nam, gipo ka jaduogono okiyogi machiegni. Nam ni mbele, jaduogo be nie tokgi. Oganda Israel, Farao wuok mapek kod joidh amuoche. Bathe koni en got got, gin e diere. Samoro awuoyo kodi, dhako kata dichwo, mano e kama iyudorie. Gik mane ok ipar ni ne juki, kawuono oringo oyudi. Gik ma ok nipar ni nine, kawuono ineno. Gik miparo ni niseyombo mabor, kawuono ojuki. Gima timo mano en jaduogo, jal mar ringo matek. Daudi owacho kamoro ni wasika ringo matek malongo wasigu. Emondiko ni wasika duogo godhiambo jasiguno oduogo godhiambo kaka Muma wacho. Wasigu duogo godhiambo kendo gilworore e dala ka gigweyo ka guogi. Giwuotho e dala koni gi koni ka gidwaro chiemo kendo ging'ur ka ok giyudo moromogi. Kama nyi itime neno, kama nyi itime neno dhako ni in koro ise a malo miwuoyo gi minyunga kiting'o umi malo ne mon weteni. Samoro nikech nyathi nyo oyudo tich, ineno ka gima isedonjo e klas machielo. To jaduogono sama wuoyeni, samoro nyo ogo neko kuom nyathi kowiro. Kech ong'ur Gilworore e dala ka gimanyo gima de gicham. Jasiguno lworore e dala. Koyudo jal mosomo maber timake, jasiguno rwake e sel. Koyudo nyako monyuom modak gi kwe timake tiketho kwe. Jasiguno ineno koduogo Kata sama owuoyo kodi ni jasigu duogo, ong'ur matek, ong'ur matek ma miba obiro, ong'ur matek ma neko donjo, ong'ur matek ma kong'o omedore malo, ong'ur matek ma wagokni mane osedhi tedo duogo te, ong'ur matek ma mwandu mane usemako othal e lwetu, jasigu no ong'ur matek madier school fee otamore ne nyithindo mane ong'e ni ne som. Jasigo ng'ur matek kech oluorore e dala koni gi koni ng'ama oyudo ma pache ler to odagi ong'ur matek kendo ka ok oyudo gima ochamo marome to jasigu no ng'ur. Gimomiyo ong'ur olawi to duogo to maki. Kawuono jasigo oseduogo ne ji mang'eny Kendo samoro ibedo piny to ionge kwe. Gima ogolo kwe en jaduogo. Mano lawi to maki. Sa, kata sama wuoyi kodi ni, iwinjo adier ka pek to nitie. Samoro oduogo gi tuo magalagala moseketi piny to chamo mwandu te e lweti mous lo gi dhok mane nitie kitemo mondo ogwen jaduogo mobiro gi sitael magalagala mondo otiek dala odok duoke lo. Imbe kaka otiyo odhieri samoro oduogo e yo magalagala mar ajali Jal mane oting'o dala e goke mondo oring-go kagolo e dhier, jalno ema omako sama owuoyo kodi ni yalo kes. Samoro okete gi tuo manyalende mar kansa, samoro okete gi meningitis, en mano chalo geno mar dala, en taya. To jaduogo nomake e piny Israel, none adier koganda Israel nolaw kod Farao kane gigalo ni ne gisewegi chien, gidhi ka ging'anjo, gidhi ka giwe ni giseyombo jaduogono. Jaduogono nolawogi e thim mojukogi. Kata mana in sani nitie jaduogo manyalo lawi adier mine ka jaduogo biro jal man gi mirima obiro magalagala kata ne inyuolo jawuoyi mipakori jaduong' ni in koro ise loso guogigi ma ng'ato ok nyal muli in onge ng'ama nyalo tali imiyo nyithindo rieko mar buk ang'o matimore kawuono kiwinjo moro olokore janeko moro gari ogweyo moro odonjo e kong'o moro lweny ger ere gima timi Wan gi jaduogo ma jaduogo ma jalimbo en obiro chien ka ng'ato paro nosedhi mabor koka jaduogo no luwe mos mos mipok ojuki jaduong' kata obedo gir lweny mowiro to duogo e famili kama intie no obedo mana gir lweny mandetore mos mos en gima wang' gowo gi ng'ato ni koro ji betore e dala ogowe tho en gir remo gir oyare ong'eye kata sani wuoye toke awuo kodi kata ibed nyako matin mane owuok piny ato dhi ode katedo kokowe gi lamo maber ka mon go sigiya e toke to sama wuoye kodi ni jal ma jaduogo no o luwi nyaka kuma nitede ato golo kwe kuomi kawuono lweny olwenyo kodi ionge kwe dhako machamo pi wang'e kata mana sama wuoyo okinyini en dhako ma chunye gombo mondo ngimane oa e pinyni oneno deruok kendo jal maneno sum mondo oruw omadhi nikech jal mane duogo duogo gi yo machielo odhako miwuoyone ni ibiro medne nyieke gimomiyo mano timore jal ma nyaduogo no duogo gi setael mopogore hato kelo lweny e kinde gi chwore samoro duogo e yo ma magalagala to omako yori mar nyuol ok inyal neno nyathi isetemo samoro inyuol to nyithindi tho nikech jal ma jaduogo duogo gi kisoni hato omako ok inyal neno kothi samoro obiro magalagala obiro gi yo magalagala to oketo tuo kuomi makata sama owuoyo kodi ni jal ma chunye lit ineno ni koro onge maisha mbele we awuo kodi wan gi jal ma jaduogo winjo okinyi sani kiwuoyo e wach manochwecho e kinde muma Nyasaye notiyo gi wach wach nochwecho kata mana sana winjo wach Nyasaye mabiro chweyo gima nyien e pach ng'ato gokinyi ka ng'ato orwako wach miwuoye gokinyi nyalo miyo ng'ato chak chung' malo kendo kaka ondike Ayubu ni yien mosetong' mosikine otwo motop e lowo nyalo ti kendo kowinjo much pi. Kata mana in, Nyasaye nyalo timoni ng'wono. Nikech jaduogo rach. Kawuono miere moko odong' gundini nikech jaduogo. Noduogo e yo magalagala. Samoro ne obiro gi yor tuo. Okimo chamo ji, ji otho te. Liete odong' kata in sama iparo mondo idogi to chunyi luor nikech iwuotho e wi liete mag choke mag joma nosetho. Kama onego igede chok otiye dichuo. Gimomiyo mano timore, jal mane duogo noduogo gi mirima a to tieko dala. Kata en lweny milare lo ma iyalo kes okinyi odhiambo. Nolawi moriembi samoro noba tong' mokuok e toki. Wach momiyo iwitori e taon iwacho ni an ne dwoka e wi bodi malo kotweya gi jwala marateng' wawuo kodi dichuo kata gino tindo kodi oreyano akelo geno kinyi Yesu ja Nazareth jal mane odonjo e Kapernaum nonene chieng' onogo sama nodonjo e piny Gerasi. None jal ma jaduogo manomaki wuod Jogirasi mane jochiende mag neko mako to tweyo matek kata mana in sama owuoyo kodi ni samoro nyalo bedo dichuo ma chunje mag neko mako en oba e town olokore janeko machamo pot rabolo owuotho duk en ok one duge ji ema neno ni yawa wuod ng'ane olokore janeko samoro ne en e sikul mar mbalariany to gino obayego gino loke janeko nikech en manyo wuon osesidhe wacho ni dalana ka be nitie ja university to kare anyuola owinjo ma wang' ochako oba gimoro e toke jal ma jaduogo no omako pache ok onyal neno ber sani wawuo kodi okinyi ni ondike muma ni onge gimoro manyalo tamore kuom Nyasaye miwuoyo kuome gokinyi. Kata obed jaduogo mondo duogo to ogolo wagokinyi kuonde mane otede giduogo dala te. Kata giduogo gi style moro a giketo ni onge nyako manyalo dhi ka tedo manyiedho dhere dalagi. Nyiri te okaw gowi, jasigu noduogo kamano. Kata mana diel onge, min osewuoyo kode, wuon osewuoyo kode. To sama otemo notajo wach nyombo to gino chalo ka gima idwa fundne kech jaduogo nodagi ni onge gima ber kaka min gi thagore dala e kaka en bo thagore kuma otede onge ng'ama nyalo konyo wadgi ji chalre te kata oduogo to mako nyathi gi ndulume ma en kama ndulume go ji piny malare nikech ok odwar gima iluongo ni somo ng'ama otemo ni dwa somo samoro wang'e golo pi mano jaduogo mano tho ka ok osomo en dala midware jo jobar yien gi joter gin idware jokuny choche jaduogo nyalo duogo gi wachno motama tama dala moro adier komako mowacho ni onge dhi mbele to onge dok chien okwamo ka, ka, ka nyang' momako dhiang' e, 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 e nam to wawuo kodi okinyi ni wan gi nyasaye maratego marambi nyasaye mabade tek motimo chuma nyasaye ma jaduogo nyalo winjo komor matek nyasaye en kende ma jaduogo winje okinyi ere gima iwinjo adier noseduogo mogeng'o kata omako kata omako obwongo kata omako en e remo kata obiro gi sickle cell anemia en e chogo kata obiro en gir rembu gir oyare en gir modhono gimong'e miwacho ni a joka ng'ane kidwaro umed to dho umany ka ng'ane en dhot mong'e jaduogo noduogo to tamo ji onge jal manyalo neno ber akelo Yesu jateko mar Kalwari akelo Yesu ono jabura akelo Yesu jal manobiro gi rembe owuon jal manorucho kethruok mar piny wacho ni jal moyie kuoma to ok lal kawuono ng'ato nyalo sarende nyimi Yesu jabura to wach ni winjo an ema jaduogo jasigu ma, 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 ma jango wete nose a piny moduogo okelo kethruok osemako nyithindo moko rwake njaga moko rwake kong'o moko rwake nyasore moko rwake ura mar ran mar kwamo mar jela mar tok to wawuo kodi okinyi ne jal mawinja kata otami dichuo ni ok inyal dak gi dhako samoro ikendo to mon dhi gimomiyo mon dhi nitie jaduogo jaduong' moro ma samoro notho ma sikong ma wiye oti lwar en nok obedo gi dhako ne ok okendo notimo kendo to nyithindo e, e, mon ne dhi kamano to o, o, sama notho to notho moyike gi wiye samoro jaduong' no chier ga chuny no chier to duogo mako jowuoyi matindo adier dalano mano gima jaduogo en chuny ma wiro kata obed chuny migogo mano temo tedo to obedo dhako ma kore kech mana kama notedo to dichwo ema tho migogo no nyo iki to chunye owero duogo chien wagokni matindo kech notho kochwado lwete wacho ni winjo dala ma, dalani kama oike biche ni onge nyako mane bede kor chwore odagi kata sama owuoyene migogo ka migogo madhi to gimoro gole oduogo en sipak maywaye en gir rangage ywaye back duoge kata onge gima otime to chwanyruok moro matin nyalo gole maduoke dalagi to akelo Yesu jateko akelo Yesu jateko akelo Yesu jateko achiel mar apar mar polo akelo Yesu ono jabura ng'ama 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 chunje mag kaburini winjo akelo Yesu jateko mar Kalvari akelo Yesu achiel mar apar mar polo akelo Yesu jabura ma ono akelo Yesu jaduong' mar jodongo akelo Yesu chier olotho akelo Yesu jateko kinyni ere wach miwinjo ka tek ere wach miwinjo ka mayi kwe ere wach miwinjo kata ka kibedo piny dichwo tiwinjo adier ka gino Oh, mayi kwe mar paro mar chuny to okinyi sani ne jal mawinjo ni anto nitie jaduogo moseduogo moronda momako gigo ling'e momako gik moko te ka tem kata obedo ala dhako misetemo to ok dhi gimomiyo ok odhi jaduogo dagi Daudi wacho wasika duogo godhiambo. Giduogo godhiambo. Kata giduogo sani mama, giduogo. En lweny mong'awo, en lweny. In onge sama inyalo bedo gi kwe. Dhako machamo pi wang'e, ma pilo pong' gi pi wang'. Kata itedo, samoro pi wang'i chwer nyaka e dakuon kaluwore gi gik mikale. Chandruok pek, chandruok duong', lweny oriyo. To kinyni Daudi wacho ni wasika duogo godhiambo, gigweyo ka guogi, gimanyo jal gima de gicham, ka ok giyudo to ging'ur, gilworore e dala, giseluoro, gimako ji matek tek, gimako kata mana dichuo manye neno ni geno mar dala manyalo tiyo tiche morumo kuome. Nikech ang'o? Jasigu maduogo godhiambo oduogo, kata sama wuoyo ni oduogo, oduogo jaduong', oduogo mama oduogo dichuo oduogo kijana matin oduogo e style mopogore to we anyisi nokinyi sani ne jal ma chunye owalo ni wabiro menyana gi wasigu madalawa nikech ang'eyo kaka otiyo ang'eyo nikech osechamo jombele osetamo nyaka jok mano a piny mondo oyombe notamo en wasigu maduogo ne joma osedhi e milawo joma pok oa ma pok oa piny to be onge go gi wach en odwaro jok ma osewuok mowuok gi ng'wej airi titi miwacho na dier ka ng'ane to dhi maber apoya nono gima notimore ji okia ineno ka jaduogo nochako ywa dalo tero back to zero to kinyi wan gi jateko mar Kalvari manyalo timo ni ng'wono kuom wach manade mineno ni tek kata obedo wach mosego e mbaka kata isetemo mama gi ajuoga kata isetemo gi lamo to ok odhi kata isedhire gi counseling kata isedhire gi lelo madalau kata isedhire gi lelo mar rembuno to iwinjo ka gino pod onyonore gino thiano ni ochalo farao akelo nyasaye ma bade tek mar chuma mar ono akelo nyasaye manyalo timoni kech sani akelo nyasaye mar yuoro mar nyalo akelo nyasaye ma ka ng'ato gore bade ondiki ni ogima lich manade ka ng'ato gore bad nyasaye mangima ji osegore e bede mag nyiseche motho ji osegore e bede magalagala mag ajuke ji osegore e bede magalagala nyaka mag jobilo gi jombofya ji osegore e bede magalagala ma ok nyal kelo geno to mwacho ni gima lich manade ka ng'ato obed dhako kata dichuo obed kijana kata nyako matin obed jaduong' kata dayo to gore e bad nyasaye mangima man gi teko bat manyalo golo ng'ato e kul kata no ape nobe piny e piny kaburini to bad ruoth nyasaye man gi teko bat mangima nyalo timo ni ng'wono sani kod okinyi chunyi wuoyo nang'o ere kaka iwinjo Daudi wacho ni wasika duogo godhiambo ka gigweyo ka guogi. Iwinjo nang'o? Kata ogweyo odhiambo, otamore okinyi. Muma wacho niya, wasika duogo godhiambo kendo gilworore dala ka gigweyo ka guogi. Giwuotho e dala koni gi koni ka gidwaro chiemo kendo ging'ur ka ok giyudo moromogi. Iwinjo nade? Onge gima ber ma wasigu dwaro. Isethagori gaming'a, iseywak gaming'a, isemanyo to in ok iyudi, kata obed mana tich. Ni somo, in gi papers maber. Gima tami en jal ma jaduogo. Sama ni somo ling' aling'a, to kitieko ni to duogo odagi e tich. Isego lam mago lam olokore gima itimo. Okinyi ni rwaka ne yie, kech wan gi Nyasaye manyalo rado gi jaduogono. Kata obiro e yo mikia, en gima onore kuomi, ne ok onyuoli kode, to otimi ma kata sama owuoyo okinyi ni iwinjo kotimi. En gima mayi kwe, en gima kata kibet e kind ji tiwinjo komayi kwe, kata obed e chuny mar juok mar sihoho ma dhako kama ibete dala mane idonje nipo kigorie gima ikia kata sama owuoyoni iwinjo ka gino tami e kwe takelo Yesu jateko manyalo timoni ng'wono kata obedo ni jasigu gweyo ka guogi kolworore e dala oselworore modonjo e odi oselworore momako ni dichwo oselworore momako nyithindo oselworore momako dhako oselworore momako ji ma pachgi ler Mowacho niya, gilworore e dala koni gi koni, gimanyo gima de gicham, ka ok giyudo to ging'ur. Kata oseng'ur motami e paro, moko lokoro urini, Moko lalgo orwake maram, moko bonego gajali, moko loko onge gima nyalo timo. To kinyi kama ondiki e kitabu mar Luka 18 matindo 27 gimoro amora ma ok nyalre kuom dhano isetemo kuom ji, isetemo kuom jorieko, isetemo nyaka gi yedhe, isetemo nyaka kuom ajuoke, to pok onyaloreni. Muma wacho ni gimoro amora ma ok nyalre kuom dhano nyalore mana kuom Nyasaye. Emomiyo wadwa ni watem Nyasaye gokinyi. Wach mineno ni tekno kele ane e nyim Nyasaye mar teko. Gimineno ni ok nyalre misetemono, mano e gima polo dwaro sani. Gimineno ma ji nyisi ni mari ni ok nyalre. Muofu nowuogo Bartimeo ma wuod Timeo konene kobedo piny ka Yesu okalo to nyise ni in bed mos we chando japuonj mari ni ok nyalre nikech onyuole muofu. To Yesu no oneno ne huruma mar kech wacho ni weuru bi ka nogo koko matek wach ni Yesu o Daudi kecha. Yesu nomako ni emergency brake. Kata mana in marino Yesu kawuono gokinyi ok nyal kali ka wang' ni chunyi wuo miwacho na adier gima tima. Yesu kende ema nyalo. Asetemo, asetemo gi riekona mar piny, asetemo gi jorieko, asetemo gi osiptende madongo, to kata kamano gino pok onyalorena. Kawuono Yesu nyalo mako ni emergency brake ma imbi ne ka Yesu duogo ni chien wacho ni weuru bi keleuru kata mari no kawuono ka wang' ne chunyi yawre wach ni gima tima en jaduogo jal ma ok dwa maber en wasigu mar rangach mag rangeye gi miere en wasigu mag remo en wasigu mag pinje mag kaburini mag choke mag wiye to kawuono gokinyi kawinjo ka Yesu yalo kinyi kama ere wach miwinjo ka pek dichuo Ere wach miwinjo ka pek jaduong'? Ere wach miwinjo ka pek mama? Ere wach miwinjo ka pek nyako matin? Kata itemo dhi katedo to tamore, iyudo mana ji ma, ma tugo kodi. Kawuono gokinyi nyalo mako yie. Wach ni yie en bedo gadiera ni gima onge no en nitie. Kata an sana winjo ka gino nitie. Ka ng'ato obedo gi yie gokinyi, Yesu nyalo timo ni gima ono. Iluonge ono jabura ng'ama ler mar Israel. Kata mana in onyalo timo ni ono. Kata dalani no onyalo time ono sani. Onge gima tek e nyim Yesu. Kata jadugo thiano kata omako gik moko to Yesu jateko mar Kalvari en ma en gi dwoko mar ngimani. Kama watunde no mama, kama watunde no dichuo, kama watunde no kijana matin, kama watunde no nyako, adwa nalam gi ng'ato ma winjo adier ka jaduogo osebiro, ka jaduogo osemaye kwe, rwak yie mondo walam kodi. Gimoro amora nyalore kuom Yesu, gimoro amora nyalore kuom yie, gimoro amora nyalore kod okinyini. Onge gima tek manyalo tame, duto te nonyalore Kalvari. Kama nowacho norumo te, kata obedo tuo mane remo, ka winjo koserumo kuom teko mar remb Yesu Kristo, kata obedo tuo mosedhi nyalandre, awinjo ka nitie nyalo mar uno mar teko, awinjo ka chango osedonjo, kata teko oseteme gi yedhe mag amuonya gi mag amadha, kawuono kuom nying Yesu Kristo. Tinga tinga badi kama intie, kinyalo mako TV walam kodi, kinyalo go chongi piny. Awinjo Yesu ma jaduogo biro winjo kinyi. Onge gima tek e nyim Yesu. Onge gima tek e nyim teko. Onge gima tek e nyim Nyasaye mangima. Onge gima tek e nyim Injili. Tinga tinga badi kama intie mondo walam. Nyasaye ma jateko ma jaono, ija adiera Ruodh Israel, ise a malo kinyini ne jaduong' Nyasaye mogo chonge piny, ne dhako Nyasaye ma chunye lit, jaduogo osekawo gige te, oserocho Nyasaye nyaka programs te te, nyaka plans mane oketo jaduogo Nyasaye osego piny, nyaka machako alagore piny, ane malo sani Nyasaye, nyaka ma school fee otamo, a malo sani jateko, ane kijana matin ni malo, nyaka madwa tich to tich otamore, isea malo Nyasaye mondo itimne ng'wono. Erokamano Nyasaye, nyako matin madwa ode sani, Nyasaye connecte gi ode Nyasaye, we ane ng'wono mari maduong'. Isechango jatuo, iselo kes matek, isetimo gik ma ono. Erokamano Nyasachwa kuom duogo awi. Nyasaye erokamano nyaka kuom duogo geno. Jal mane geno ne olalne, iseduogo geno kuome. Duong' gi pak oduogni Nyasaye. Erokamano asepuoyo awali. Duong' gi pak oduogni manyaka chieng'. Par Lolwe TV, ipar joyalo duto te mayalo ka, ipar ji duto nikech alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Tayo Bouko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Alemo e kanisa mar St. Meshack Fellowship Church, an e piny Nairobi kamoro ni Kibra. O ne ng'at man Nairobi inyalo kawo gari on railways namba 8 keli nyaka kamoro ni Karanja kanyo kilor wan but Raila Education Center kanyo kanyo ema wachokore ka in Kencom kaw gari namba 32 City Hopper kata Kenya Bus weyi Karanja wan but Raila Education Center kanyo ema wachokore e kanisa kanyo wan gi idara te wan gi idara mar youth mane foundation mar warruok wan gi idara mar mine mapuonjo dak mong'ith wan gi idara mar jodongo matimo counseling wan gi idara mar deliverance team ka ok inyal biro kama wantie king'iyo piny mar TV ka ineno nembni ariyo mago nembni ga gogi wabiro lamo kodi Nyasaye kata jaduogo tami Nyasaye nitie makedo ne ji Nyasaye timo gik moko madongo kokalo kuom lewa namba na en 0727 38 5424 0727 38 5424 namba na machielo en 0734 434 156 0734 0734 434 156 Nyasaye mondo oting'u malo te wan kod branches kama intie wan gi branch Kibra kama wachokore kanyo wan gi branch machielo e piny Kitengela but studio Happy studio kanyo wan gi branch wan gi branch e piny South B but Kachif kilor Kachif kanyo Enterprise Road kanisa wan e bute kanyo tie Kachif kanyo o kama owadwa Samuel Adongo nitie Kitengela wan kod owadwa Benson Ouma Ochola kod owadwa Walter Yo Nyasaye mondo oting'u malo e piny Kibra wan gi Lerida Evelyn Kuku kod Mwalimu Rose Nyasaye mondo oting'u malo kabisa kod owadwa Obunga Ken Nyasaye oting'u malo riat Nyasaye mondo oparna osiepna Simon Onger ka en e piny Kibra Olympic kanyo gi min ode Nyasaye mondo oting'u malo ahinya wuod Adiedo Simon Onger Nyasaye oting'u malo opar osiepna kanie e piny Kibra owadwa ma be osiepna kabisa Nyasaye mondo oting'e malo Nyasaye opar ji duto te headquarter marwa ni e piny Kisumo kamoro ni Polyview kama Archbishop nitie Ogena Maudo Kuto Nyasaye oting'i malo jaduong' kod bishobe te ma utiyogo kanyo nyaka e piny Nyakach dalawa Nyasaye mondo oting' malo Bungu kanisa ma Bungu Nyasaye oting'u malo Canon Sedekia Kasuku Nyasaye mondo oting'u malo Paul kanie piny Kibra gi min ode Nyasaye oting'u malo wuod Kindu Bay gi min ode ma nyar Nyakach warad chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30 shalom shalom shalom. Achiwo.